Sirnya e kaunti ya Migori kama piny owacho ma kaunti ya Migori ochako chenro mar chiwo omenda mar basari maromo milion 120 ne jopuonjre 10,626 e kaunti mangima. Kuom omendano, jopuonjre mantiere skunde sekondar maromo 16,296 dhi yudo omenda maromo milion 81.4. Kamago mantiere kuonde tiegruok maromo 2,324 dhi yudo omenda maromo milion 34.9. Gavana Migori Ochilo Ayacko wachonegi temo neno ni kwan jopuonjre mathoth manooro kwayo maggi oyudo omenda ni mondo mi ojol sombgi. Ochilo wacho ni giweyo chenro mar jolo somo manotis kaka Governor Scholarship manochaki kod gavana machon Okoth Obado, kendo omenda gi koro ipogo jopuonjre duto ma oro kwayo maggi. Ariyono wabiro puonjo nyithindo mag secondary school 16,296 ma biro kao kwan mar omenda milion 81,480. Wan kane wadonje ofis ne wayudo ka Migori County to gi Kenya bende nigi nyithindo mang'eny motimo maber gi ma ok otimo maber ahinya, to duto te dwaro en achiel, ne gionge school fees. Omiyo ne waloko policy no ma wako ni kar miyo mana nyithindo manok tiweyo mang'eny oko. Odidi lunyo ma kar tin ne koro wapoge ne nyithindo mang'eny. Jodak magwenge mag